Opak Ruoth nyikwa Ramogi, erokamano ahinya aneno ka Nyasaye oyie nochako chopo e chenro marwa mar oimore sani saa adek ka wantiere ka gi Wilson Ochuka, Jakabuoch Kobita kaka jaloko marwa. Bang'e buch jopiny wadhi go mbaka gi wendwa modhial achiel kuom gi dhi bedo koda e studio ka mano endo en Bon Makolwal ma en jalony e weche mag yiero biro bedo e studio ka. Samson Omondi ma en apisa mar KNCHR duol mochung' ne kedo ne ratich oganda to dhi go kodwa mbaka ka en e dala mar Belgium mano loka. Gimomiyo wadhi go kodgi mbaka en ni yiero madundo mokalo ni nochalo nade nikech nyocha KNCHR ogolo report ka giwacho ni yiero nochal ni nok en yiero mane kare. Koro mano nyiso nang'o sani to nyiso nang'o ne yiero mar higa mar 2027. Mano e mbaka mwadhi goyo e buch jopiny bang'e saa adek sani. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding' Opanga Jonyakach dendno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. There is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health data. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni nonro jo Kenya ni kare kendo ok dhi land ne piny Amerika e winjruok mar thieth. Jo Kenya 15 nie listi mar piny Amerika mar jogo michano riemb chutho e pinyno kaluwore kod rocho chike mopogore opogore mag piny Amerika. Over the years, there are reported cases where even teachers have sexually abused their own children, the children they have been entrusted with. Duol marango weche mag kit chwech pacho ka ogolo ripot mayango ni thoth nyithindo ma yawuoyi e sikunde irocho ratichgi e yor bembo. Erokamano. Dwaher winjo pachi 2 3 6 0 0 kaka inyalo yudo ni jatend piny Kenya William Ruto osingo ne jopiny Kenya ni piny mar Amerika ok bi dhi aling'a ne piny mar Kenya e winjruok manie kind pinjego e sekta mar thieth. Ne owuoyo e romo mane obag gi governors ma pacho kaendi e kar jot mare kama nowacho ni winjruogno ogurie mise motegno mabiro rito ratich oganda jo Kenya. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en romo mar 12 manokelo kanyakla governors ma pacho ka. Romo manobagi e kar jot ma jatend piny kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. A central mandate of this summit. Ruto tiyo gi thuolono mar dok ne winjruok ma piny Kenya oketo gi piny mar Amerka e sekta mar thieth ma osebedo ka nyuolo paro mopogore opogore e pacho ka ahinya to kotenre gi nonro mar oganda kata data mar jo Kenya kowacho ni winjruogno ongirore e mise motegno mabiro neno ni nonro jo Kenya oritie. Nobody and no government will take advantage of the people of Kenya as so long as I am president, because I am clear what we want, I am clear where we must go, and therefore there is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health data. Owacho ni winjruogno mabiro kelo ne Kenya siling bilion 208 biro rito ratich jo Kenya komedo ni Attorney General osebedo ka oketo wang'e winjruogno mar neno ni ratich jo Kenya oriti kendo onge gimoro amora madhi ataro kapod en jatend piny Kenya. The Office of the Attorney General, and she's here, went through the agreement with a tooth comb to make sure that when it comes to matters data, the law that prevails on data that belongs to the people of Kenya is the Kenyan law. We might actually be the first country to conclude a bilateral trade agreement with the United States. Again, we sell close to $800 million of goods to the United States. In fact, it is among the markets that we have kind of a balanced trade. Jatend piny okwero jogo ma owacho ni kiro weche ma miriambo e winjruok ma kamano kowacho ni tend Amerka oseng'ado mar tiyo gi sirikal to ok riwruoge ma ok mag piny owacho kaka kinde mokadho. The government of the United States themselves, they made a decision that they don't want to give their money to NGOs. They want to give their money to government. It is not our decision. It is their decision. So if anybody is annoyed in between here, they should take their anger to another place. If they have a problem with the current structure, they should go and talk to the government of the United States, because they are the ones who decided that for efficiency and efficacy, they want these resources to come directly to government. Kony ma kamago ma ibiro chiw kuom higni 5 mabiro oyango ni biro chopo nyaka e kor gwenge mar siro chenro mag thieth e counties ma thur ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar arita e piny Amerika dhi mbele kod riembo kendo duoko jopiny mopogore opogore mawuok e pinje mamoko e pinjegi kokalo e chenro mar jatend pinyno Donald Trump. Kuom joma iduoko gin jo Kenya maromo 15 moyud kod ketho chike ma opogore opogore e piny mar Amerika. Elizabeth Ajode nigi ler mar wachni. Kuom thuolo malach, nyaka ne jatend piny ma Amerka Donald Trump donje telo, kwan mar joma oriembo e pinyno osemedore e okenge manyien ma sirikande oketo, ahinya joma giwacho ni onge otese makare mar bedo e pinyno. Kokalo e ote ma gichapo e mbui margi, piny Amerka oriembo jopinje ma opogore opogore e pinyno, ka jo Kenya 12 moriembi ka itudo kod ketho ma opogore opogore ka 3 mamoko to oriembi nikech gionge kod otese ma opuodhi. Magi e jo Kenya ma itudo kod ketho e pinyno mar Amerka kaachiel kod ketho mane gitimo. Bethuel Gathu mawuok Chochila mayudore California itudo kod ketho mar kuo. Daniel Cathy mawuok Conroe, Texas kitude kod ketho mar riembo e seche ma omer. Patrick Mwangi mawuok San Antonio mayudore Texas itudo gi ketho mar riembo ka omer. Alfredo Biero mawuok Colorado Springs mayudore Colorado mitudo gi ketho mar riembo komer bende kod rocho ratich oganda. Jomamoko ma oriembe piny Amerka gin Isaac Githinji mawuok Apache Junction mayudore Arizona mane omaki ka otemo ringo apisas mag arita. Moses Okoth ne en jadak ma Nashville, Tennessee, oyudi kod ketho mar tugo lweny ka bende noyude gi gir lweny. Clement Mulovi mane odak Houston mayudore Texas itudo kod ketho mar kuo. Mohamed Chekchekani ma odak San Pedro, California ni kod ketho mar ndhiyo nyathi kaachiel kod tude gi riwruok manyayo mibadhi. Mofat Murithi modak Seguine, Texas omaki bang' yude kod yedhe mamero ji. Bende Naserian Montet ma jadak ma Spanish Fork mayudore Utah ni kod ketho mar rocho chike doho kaachiel kod rocho ratich ji. Anthony Karia jadak ma Seattle, Washington ni kod ketho mar chiwo weche ma miriambo kod tuomo jawuoth e apaya bang'e oringo. Francis Mungai jadak ma Burlington, Massachusetts ni kod ketho bang' juke kod mwandu mokwal. Ripot mar piny Amerka nyiso ni jo Kenya 1282 modak kuno e tok chik iget riembo oko mar pinyno. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Ji maromo 97 nowito ngimagi kaluwore kod sand e lwet obila ka ji mamoko 18 nowito ngimagi e ute twech ma pacho ka higa mantiere ni. Maendi en kaluwore kod ripot mar riwruok mar IMLU malero ni okenge mag rito ratich oganda e pacho kaendi medo dok piny. Ka piny Kenya ingo odiechieng' mar rito ratich oganda, IMLU koro dwaro mondo sirikal oket maino e tego riwruok mar IPOA kod mano mar KNCHR mondo giked ne ratich oganda e yo makare. Nyasi mar ringo odiechieng' mar kedo ne ratich oganda ne obagi kuonde mopogore e pacho ka mar keto e ratil okenge ma Kenya osegoyo e kedo ne ratich oganda. Riwruok mar IMLU lero ni e higani piny Kenya otimo marach ahinya e weche mag rito ratich oganda ka thoth jo Kenya nosandi kendo negi e lwet apisas mag arita kwe. Between January and December 2025, Kenya experienced a disturbing rise in 1. State repression, oppression of citizens and suppression of voice. excessive use of force, targeted attacks on civil society, on journalists, on activists, on human rights defenders, shrinking civic space, systemic impunity by state institutions. Kaluwore kod IMLU, jo-Kenya 97 nowito ngimagi kaluwore kod sand e lwet obila. Jomoko 18 nowito ngimagi ka ogeng'negi e tesend obila. Ka nyaka sani nitiere ji 5 ma pok anyuondgi oyango ndachgi tok nenegi kod obila. Nitie ji 49 ma nohinyore ma magi records ma wan go kaluwore kaka noter jogi e osiptal. Ka wawe mano, nitie ji 1500 manomak amaka maonge gine gimoro amora ma gitimo. IMLU dwaro mondo sirikal oket maino mare e rito chike ma pacho ka marito ratich oganda e okenge mopogore opogore kama oting'o chiwo thuolo ne jofwambo oti tijegi kaka dwarore. Kendo onego bed ni miyo ji thuolo mar wuoyo kendo wacho weche ma gihero kodok korka gine siasa. Ok onego bed ni itiyo gi gine gima sani waluongo ni anti-terror laws, nikech sani iyudo ni sirikal tiyo gi gine chik modok koka anti-terror ni inyalo mak ng'ato tiwacho ne en gine terrorist. Kamano bende riwruoge makedo ne ratich oganda kod sirikal ma pacho ka ijiwo mondo okony e tego kendo jiwo duol mar IPOA kod mano mar KNCHR ma chik omiyo ting' mar rito ratich oganda. Onego migi teko mag timo gine mag nono wach ae kendo mag meko kata mag mako gine obila moyud ka nigi makosa. Chik onego bed ni iluwo. Simfros Okinda, Ramogi TV. 29% mag jopuonjre sikunde irocho ratichgi e yore mopogore opogore. Maendi kaluwore gi ripod duol marango weche mag kit chwech National Gender Inequality Commission. Ripodno bende oketo yawuoyi nyime e kwan mar jopuonjre ma irocho ratichgi ka ipimo gi nyiri. Kaka Judith Omondi leronwa, mahawo 9% mar jopuonjre oroch ratichgi e yo mar bembo. Ripot ma ogol kod duol marango weche mag kit chwech e pacho ka odiochieng' ma kawuono omenyo weche 9 ma achiel kuomgi mulo ratiro mag jopuonjre e kuonde somo. Ramenyni oketo nyithindo ma yawuowi nyime e 15.9% ka ipimo kod manyiri e 13.8% ma oseroch ratichgi higani e kuonde somo ma pacho ka. Kata kamano, e weche marocho ratiro mag jopuonjre e yor bembo, jopuonjre manyiri otelo mbele ka ipimo kod jopuonjre machuo, ka mahawo 9% mag ripodegi timore ne jopuonjregi ka nie skunde. That issues of sexual harassment is not anything entertained in our schools. Over the years, there are reported cases where even teachers have sexually abused their own children, the children they have been entrusted with. And as you are aware, many of them have been registered. If you are to go to the TSC website today, many teachers have been registered. And they go for training, 4 years, 2 years, teacher training, but eventually their licenses have been withdrawn. Ripodni oketo kaunti ma Nairobi nyime e kind counties mamoko ma jopuonjre iroche ratichgi ma oloyo ka iluwo kod Kitui. E weche mamoko marocho ratiro mag jopuonjre kaka nyangu mag nyithindo manyiri, kaunti ma Baringo telo, Garissa kaachiel kod Narok. It is important for each of us to look at ourselves and the gendered perceptions we have, and if they are holding us down, if they are holding our children down, then we have to introspect ourselves. The evidence in this publication places a responsibility on each one of you present here. Our policy makers, let us embed this recommendation into national and county policies, budget, strategies and program. 6.7% mar skunde ne ochwalo ripode mag jopuonjre manyiri ma oseteri e nyangu, ka weche mamoko mag keto nyithindo kod tije mapek ma ohewogi bende ripodni omenyo. Ka koro riwruoge makedo ne ratiro mag jopuonjre dwaro mondo mi orid chike ma owinjo ked ne nyithindo kendo kuom ji madhi ataro kod chikegi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen opuoyo jodak ma Tiaty mokoni osekonyo e chenro mar duoko bunde manie lwet jopiny kod jonjore kaka yor yudo fuong'ruok mar kwe. Mana kaka Walter Nyambaga leronwa, Murkomen okoni maendi en yor yudo kwe ka obila kod jolweny ok otiyo kod teko mathoth kuom jopiny. Oloso yo mar okak e kinde limbe mare. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen opuoyo jodak mawuok e kar chung' od bura ma Tiaty e kaunti ma Baringo kuom chiwo thuolo mamuol mar konyo e lodho oko bunde kuom jopiny kod jonjore manigi bunde go ataro mar chik. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Tiaty na watu wa Baringo County na watu wa Elgeyo Marakwet County na watu wa West Pokot County kwa kukubali kwa kauli moja kwamba ni bora tuondoe bunduki zote kwa mikono ya raia ipelekwe kwa serikali ndio wananchi waishi pamoja. Bunduki sasa imepita 1000 ambayo imetolewa kutoka Baringo, West Pokot na hapa imefika 1200 lakini bado. Murkomen mane ochopo Kolowe kinde chiwo sir ne mine okoni omor kod kwe ma sani onya e alwora ma oyangore kod tulo kod nek kanyakla kod mecho to kod kuo jamni. Tumekubaliana kwamba bunduki zote yenye iko mikono ya wananchi itolewe ipewe hawa maaskari na ipewe kupitia chief, na chiefs wote wenye wako sehemu hii mko na jukumu ya kiserikali kuhakikisha tunahamasisha wananchi waelewe hasara ya kuwa na bunduki katika mikono ya wananchi. Na ninawashukuru ma chiefs ambao wamekuwa cooperating. Tungekuomba ndugu yangu kwamba hii maneno ya disarmament inaendelea pande hii vile imefanyika with intelligence, iendelee hivyo. Sisi tunaunga mkono all efforts to pacify our communities. Sisi kama viongozi tuko nyuma ya serikali 100% kuhakikisha kwamba yale maneno ambaye Wakenya wamekuwa wakituongelelea hapa kwamba Kerio Valley, sijui North Rift ni nchi ya mashida mingi, tunataka hiyo maneno iwe maneno ambaye ni ya zamani. Omedo ni sirikal koro biro medo chwalo chenro mag dongruok mageto bugo chumi yoho mar okak. Weche mane ojiw motegno kod seneta ma Baringo Chemitai Vincent to kod jaod bura ma Tiaty William Kamket. Wale vijana watajitolea kwa kauli moja kuleta bunduki na wawachane na ukora, tutafanyia hawa empowerment na kufanya rehabilitation ndio warudi kwa society waweze kuishi tena kama wananchi ambao ni wazuri. Hii disarmament ambayo inaendelea, compensation yake itakuwa mambo ya maendeleo. Hii mambo ya disarmament yote ikisha mpaka hapa Kerio yote ibaki na usalama, sisi sasa tutaenda kule serikali tuulize mambo ya barabara, tutaenda kule serikali tuulize mambo ya kujengewa mashule, kujengewa mambo ya hospitali, kujengewa kuongezewa mambo ya irrigation. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa heshima kila mkahaji wa Baringo tuweze kuunga mkono ile disarmament ambayo inaendelea. Sasa watu wamependana na wameanza kuoana waziri. Sasa hiyo ni matunda ya amani. Ile kazi inafanyika Kerio hii, sisi tumeona kwa macho yetu, na sisi kama viongozi mheshimiwa tumesimama pamoja na wewe na pamoja na rais. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Komishona mar alwora ma Nyanza Flora Muoroa oyango ni giseketo chenro mag ikruok motenore kod rito arita kwe e alwora ma Nyanza e kinde nyasi mag sikuku mag Krismas kod higa manyien. Kane otwak kod jofwambo kawuono, Muoroa okoni ni giseketo obila mag arita e kidienje duto mabiro neno ni arita oridi makare kendo obila mantiere e yweyo oluongi mondo mi odog e tich mar nyayo kwe. Omedo ni obila mag apaya oseketi mabiro neno ni chike mag apaya bende oriti kendo idhi ket obila e tong' mopogore opogore e alwora ma Nyanza mar neno ni jonjore ok odonjo e kendo orocho arita kwe. All security officers who are on leave have been recalled and they are all expected to be at their workplaces. I also want to note that the National Police Service, in conjunction with the NTSA, will also be enforcing compliance of traffic rules. I also want to note that all border control agencies have secured security at all exit and entry points at the borders of our country to ensure smooth movement of passengers. within the borders so that we do not have people, criminals infiltrating into our country or even leaving our country. I wish to call upon all the residents of Nyanza region to cooperate with the security agencies because security is starts with all of us. Therefore, we will be sharing a number whereby anybody who has an issue during this festive season should be able to make a call and they will be attended to very quickly so that we can have a secure Christmas and a secure New Year as well. Bas, wadhi e yo moro machuok to duogo bang' dakika matin to aneno kuseoro ote magu ka wang'i aneno wacho nang'o. Mokwongo ka aneno Robert Ouko ja welding ma Mamboleo aneni maler. Jo Kenya ka kwelo loka mondo mi oriembgi gitimore marach. Maendi Owino Janabi kane oyani Masai arita kwe ok ber e Kenya ka mosna min Dina kane oyani kaendie kod jo business ma oyani Masai duto te. Maendi Auki Dibo kane ulanda jo IBC otema ne loso nyingi kik gibed ka IBC manene cha. Mosna CCM jabuchari achiel kane oyani Masai. Maendi aneno ka ma Owino Janabi kane wacho ni en oyani Masai mana pana asesomo. Ramogi TV maendi tabu mar Jusa kan bar Oleng'o. Trevor joma bedo ga kod bunde ataro mar chik gi to kara yudo ga bunde go nade? Mano penjo maduong' ahinya ma baba. Ipenjo no jo sirikal ema onego bed ni duokowa kamano. Aneno ka chielo be nitiere kae ni Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima. Chon waneno Ramogi TV ka wan Iten. Ne wan gi romo mar 18 mar chokora. Akwayo jotelo ma Homa Bay nyaka luore te mondo ginyal kelonwa dongruok ne jopiny. Mano iluongo ni Collins Obuon, ker mar chokora Kenya mangima. Maendi Makamu. Wacho ni Trevor Mosna Super PS Raymond Omolo Intellectual Opiyo Wandayi gi ja budget Atandi Meli. Ji adekgo gin joma jopiny nigi geno go higa mar 2032 bang' President Ruto. Machielo bende nitiere ka ndi oimore. Weche manyien choponwa maber kendo asiro ker Ruto e chenro mar thieth to gima akawo gi wuoro ni jokuoge ng'eny sori kabisa. Mano director wacho ni Mosna Super CS John Mbadi gi director Robley Goje an Okelo Aluoch Jakiranda. Jakom boda boda bende oro ote kaendi maendi wacho ni Ramogi ma jakom boda boda sako ma Kabondo migosi Gideon Ochuka. Trevor Oimore aneno news maber ka kendo ler aduwa. An gima lit wen gima lit miwuoro kuom lal mar jopiny oyudo kuom lal mar koth momiyo koro cham otho te e puothe. Sirikal oyie olosane chenro mar konyo jopiny. Mano jakom mar boda boda wacho ni omosni gavana Nyawang'aya, mano gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Bas, waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Jumani e rogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Kudho chuoyo tienda, kwano bende ok awinj. Touch me up, Lord. My mama, mama, give me love, love. My mama, mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bayi, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Tich Abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okoni onge ng'ato ang'ata mabiro mone chopo singo mag dongruok manomiyo oganda e kaunti no e kinde mane otimo kampen motelo ne yiero mar higa mar 2022. Wanga okoni piny owacho mare biro dhi nyime gi chwalo chenro mag dongruok kendo dhi nyime gi lombo sirikal mamalo mar neno ni dongruok omedo donjo e kaunti ma Homa Bay mar bero ngima jopiny. Bende okone jopiny e kaunti no mondo othegre chutho gi josiasa kod jotelo moko matemo kelo siasa mar pogo oganda. We have all the other directors. We acknowledge that our stars are courageous, comfortable. Kwe mar jo-Homa Bay ayiego. Riwruok mar jo-Homa Bay ayiego. Dongruok mar jo-Homa Bay ayiego. Atimo dongruok mwalo ka, to manyalo manyo malo be mondo akel be atimora nade? Amanyo. Mondo akel. Koso kanyo nitie makosa? Amenyo malo, to mwatimo mwalo ka, watimora nade? Watimo. Mane kaka wadhiro tich. Ji to bro biro gi miriambo mang'eny gi kiko it. Wan kaka oganda nyiew wan gi otiep yadh winy. Mane iluongo ni Agwambo Nyalego, to otiep yadh winy nonindo. Tiende ni tipo mane wabetie olwar. Tiende ni koro nyaka wabede motang' kendo mochich moingo kaka nyocha wan. Kendo kik iyaw iti ni iwinjo ni gimoro amora mobiro ni ha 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 pana. Nyaka wachik itwa ma wabed mos. Mwawinj ni to koro wadhi nang'o. Chama kendo ot mane jakom owewa en chama mar ODM. To kata obedo ni nipingo chama cha chon, sani to koro ok sa mar pinge, en sa mar duogo e iye. Nok mar kuonde reso jogo moroch ratichgi kod luoro mar wich kuot e kind oganda gin moko kuom gigo mosethiro lweny mar kedo gi lwenj kit chwech e kaunti ma Siaya, ahinya to e kind joma chuo nimar thothgi ling' kendo umo midhiero ma gikale e mier. Kane giloso e sa nyasi mar loro ndalo 16 mar kedo ne ratich oganda, moko kuom joked ne ratich oganda e kaunti no onyiso luoro margi ni ripode mag dangni mar paro nyalo medore e kind joma chuo e mier ponono ni piny owacho orem keto kenge mag reso chuo e midhieroni. Penjegi gin nong'e mana ni gin joma nyiri kata joma mon kende ema kalo. To sani iyudo ni nyaka joma chuo be iyudo ka isando e mier kuma gidake nyaka gi mon ma ginyuomo. Koro lweny ni sirikal onego bed ni wuok oko kaka gisebedo ka giwuok mar konyo joma nyiri mondo bende gikony joma chuo nikech the boy child have been neglected. Piny ne nie ot to dhoot olor. To kara ng'ama igoyo en dichuo. To ng'ama go koko kendo ywak to en miyo. Miyo ywak kabisa to kara en emogocho. Joma chuo kalo e tem e udi, gibedo frustrated, to onge ng'ama dang' open up mondo owachni. Kech joma chuo mon emong'e ni bedo ga raped, bedo ga frustrated, igoyo, to chuo to gin margi oum. Koro akoni sirikal onego come up with the policy mar joma chuo bende orang. Wang'eyo ni umbe un gi feelings, wang'eyo ni umbe uhat kalure gi achiel ariyo adek go kata cases go ma osechoponwa e ofis marwa. Kendo wagone erokamano kuom joma chuo ma oseyangore mowuok oko mobiro mowacho kaka giwinjo, kaka gigo machando pachgi. Koro wadonjo ne weche mag tuke ni riwruok matayo tuke adhula pacho kaendi Football Kenya Federation oketo kogi ogirimiti gi kar tiegruok tuke adhula Akakoro mar tiego nyithindo matindo kokalo e tuke mag adhula. Ogirimiti ma kamaendi biro e kinde ma Kenya osebedo gi pek mar yudo jotugo matindo manigi puonjruok madwarore e tuke adhula, gino manonenore ayanga e kinde mane Kenya ne odhi choko e tuke manyo otiko tuke mag pinje Afrika. Jotugo ma higi ni piny ne 17. Akakoro ma en kar tiegruok tuke adhula kendo osebedo e pacho kaendi kuom thuolo malach nigi ting' mar tiego jotugo mabiro donjo e tim mar Kenya matugo ma hikgi ni piny mar 15 nyaka 17. We begin correcting the gap in a way that is both historic and transformative. This agreement establishes Kenya's first residential high-performance system for youth football, a model inspired by global best practice and adapted to our own context. Beginning this December 2025, FKF and Akakoro will jointly scout the best 2011 born players across 5 regions nationwide. The top players identified through this process will earn full scholarship to live, learn, and train at Akakoro's 25-acre academy in Homa Bay. The most important thing about this project now is the legacy. And the most important legacy is that Kenya will, for the first time, have a high-performance model that can be replicated in other counties, for other age groups, and also for girls football as well. And I'll urge other structured academies to come on board and partner with the our federation, FKF, and to give this youth, a sporting chance and to identify them to go into greater, to be great in their careers. Riwruok matayo tuke mag okapu jotugo manigi ng'ol nobago tuke mag kwanyo jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika, tuke ma bende ibiro ti godo mar manyo otiko tuke mag Commonwealth. Tim mane oyier oting'o jotugo matugo okapu jotugo 3 koni gi koni, mar jotugo 5 koni gi koni, kaachiel gi tim nyiri ma higi ni piny mar higni 25. Tukegi mag pinje Afrika ibiro bagi e kind tarik 27 dwe mar 3 nyaka tarik 4 dwe mar 4 higa mabiro. Ka pinje mabiro timo makare ibiro ng'ado otiko mag tuke mag Commonwealth mabiro bagi Glasgow higa manyien. Tok kwanyo jotugo, ikruok koro biro chakore ayanga ne tim Kenya ka geno en ni tim no dhi timo makare e piem mag pinje Afrika ambayo itakayowakilisha taifa hili katika kinyang'anyiro cha kufuzu kwa Jumuiya ya Madola kule Glasgow pale mwakani ama mwaka ujao. Na vile vile pia tuko naenda kuchagua senior men and senior women team ya 5 on 5 ambayo pia itafanyika pale Angola vile vile pale mwakani. So all these are, it is in preparation of Commonwealth Games, and tunashukuru Mungu kuwa last seasons tumewahi enda Commonwealth Games na tukakuwa tuli participate as ladies. Matarajio yetu, our position tukienda for Commonwealth, tunataka tukue kwa podium, na hiyo ndio ombi letu. So in all this that we are doing ni preparation ili tukue kwa the podium. Bas wadhi e moro machuok kuduogo to wuoyo yiero madundo mosekalo tarik 27 dwe mar 11 to wageno yudo Samson Otieno, apisa mar KNCHR en e dala mar Belgium, pok to wayude to wageno ni wadhi go kode mbaka. Bon Makolwa to ntiere e studio kaendi sani, en jalony e weche mag yiero. Wadhi go kodgi mbaka ni to yiero no nodhi nade, to mano be nyiso ni nitiere chochni moro madhi biro higa mar 2027, to ang'o ma duol mochung' ne yiero kaka IEBC nyaka tim sani mondo mi jopiny obed gi yie gi geno e yiero mabiro higa mar 2027. Mano e mbaka mwadhi go e buch jopiny bang' dakika matin, kik idhi mabor ahinya. This festive season, gather your loved ones where time slows down, in the heart of the Masai Mara, because the best gifts aren't wrapped. They are found in laughter, golden sunsets, and the quiet joy of being together. From just 72,600 Kenya shillings per person sharing, enjoy 2 unforgettable nights in the world-famous Mara, where adventure meets peace and every moment becomes a memory. Make this December one you'll never forget. With View Travel, creating moments that matter and memories that last. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial star 811 star 500 hash to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Haya, koro wachako ane mbakawa mar buch jopiny kaendi nwageno yudo Samson Otieno apisa mar KNCHR kene dala mar Belgium to aneno ka pok wayude malong'o kwayude to wabiro mana rwake e mbaka ka lakini studio kaendi entiere gi wendwa modhial Bon Makolwa jalony e weche mag yiero erokamano ahinya kuom sechegi Bon. Yes. Wachak ane gi yiero madundo ni in ninene nang'o? Nodhi e yo makare koso ooyo? Erokamano Trevor. Mokwongo yiena mondo agone Nyasaye erokamano mondo miya thuolo machopo ka kendo amos nyithi nyakwar Ramogi ni oimore kamoro amora ma gintiere kapok wachako mbaka. Kadhi e penjo mipenjo ni to yiero ma adundo manotimore kuonde 22 e Kenya mangima nodhi nang'o, anyalo wacho ni anyalo miyo IEBC 70% ni ne gitimo yiero ma kuondego kaka ne gipango nikech yiero is a process ok as an event to bende kata the 30% koro anyalo miyo gin ka nitiere ng'ukruok manotimore kuonde mopogore opogore kaluwore gi gima notimore kaka nopange gi gima notimore chieng'no gi gima otimore bang'e no. Koro yiero to notimore 70% ni yiero notimore maber but there is nitiere 30% manyalo mage katenore gi monego. Kuonde mage mineno ni ne gidhie marach? Ng'ikruok ne ni kanye? Mano penjo maber. Kuonde maparo ni IEBC pok otimo motegno kabisa en kama machalo gima chalo kaka education, voter education ne jopiny. Kendo ma inyalo nenore kata mana kiwinjo kuom jok machung' pok giwinjo kendo gi understand gik matimore e line mar yiero, electoral laws and governance pok gitimo maber kendo pod dwarore kiwe kata mana gi jopiny. Ng'iya ang'iya kata mana jok mochung' kendgi, jomochung' ibiro fwenyo ni nitiere gik mang'eny ma pod gidwaro ni mondo onyisgi. Mar ariyo kuonde manyalo maye IEBC marks en ni engagement ne nitiere yes, but pod nitiere proper engagement, iluongo ni stakeholders engagement. There's a ne nitiere some bit of lack of coordination between police, IEBC, gi jok moko moluoro yiero nikech ing'e ni Trevor, yiero ok tim mana gi IEBC kende. Yiero itimo gi joma agencies mopogore opogore kama oting'o police, oting'o civil society, oting'o jopiny themselves, oting'o political parties. Ibiro inyalo neno ni nitiere jogi giwuotho to pok gi gel together mondo ging'e ni yiero dwaro mondo giriwre achiel mondo giwach wach achiel kaka ginyalo del gi yiero. Koro ineno ka nitiere ng'okni e coordination nikech an Kasipul Kabondo an na observe ma Kasipul Kabondo to inyalo neno ni yes nitiere police on the ground, yes nitiere jotend police on the ground gi gimoro amora tineno ka nitiere ng'ukruok moko in terms of coordination matimore ka gi kacha. To mago to challenges maparo ni moving forward ginyalo loso. Kasipul kanyo ema Kaluma ne ogo to ne police nitie. In kane ineno ang'o mane timore kanyo? Mano Kasipul kanyo be ema ne ji adek othoe. Yeah, ma ji ariyo notho before election mane momiyo ne omi joka fine between Philip Aroko gi Boyd. To chieng' mane Mheshimiwa Kaluma obedo attacked noyudo ka koka nawuok mane polling station nikech gine notimore Agoro Sari Primary School. To gima notimore mokwongo ma an aparo ni IEBC onego non matut kaluwore gi gima notimore en ni one, inyalo paro ni ne obedo alleged ni bunde mheshimiwa nolal kanyo. Sheria mane mawacho kuom gik machalo kaka bunde, lives, ammunitions go madonjo godo e kar yiero. Mano gik ma nyaka ging'e. And mano naneno ka kelo shida. Mar ariyo manang'iyo matimore kacha Trevor, king'iyo kaka yiero en ni nitiere polling center. Konde nitiere a polling station. Kidhi Agoro Sare Primary Polling Center, nitiere 8 polling stations ma nitiere gi almost close to 15,000 voters. Koro IEBC onego ng'i anena ni to nitiere yo ma ginyalo keyo godo polling stations gi, nikech kodhung gi e center achiel to ema attract those are challenges, kendo ng'at madwa attack ng'at ema kelo vurugu mang'eny, nikech ji odhungore. Iyudo ka polling station odhi odhung e skul achiel. Koro mano is a risk king'iye, kendo mano e gima notimore, nikech ineno ka attraction te mantiere mane nitiere Kasipul constituency ne nitiere Agoro Sare Primary School, nimar ki succeed Agoro Sare Primary School to kikawe mi take over it as an aspirant, to manyiso ni election ma Kasipul ichiegni sana mondo iyombi, nimar inyalo kawe by kelo tension kanyo, ketho election, kata inyalo kawe by ni ikete makoro en mari ma jomoko bedo intimidated, nikech ing'eyo ni, Trevor, sani election ok kwal through the hardware ni ji no ikwale through the software, gik machalo kaka voter suppression, intimidation of voters, coercion of voters. Magi kuonde angles ma sani ji kwalo godo ombulu. Ombulu Kwelo moro mar andocha to koro Ah, ah, sani kwelo ni mar ballot andocha stuffing. Sani ballot stuffing no is very difficult. To inyalo paro ni jomoko to pod nigi parono ni inyalo donjo e polling station tichako stuff. Mano emomiyo kuonde machalo kaka Agoro Sare Primary School is a target to jok ma pod paro mano. But gima timore sani ni ombulu inyalo kwal through those soft areas, software or methods of kwalo ombulu. And mago to wabro wanyalo wacho bang'e kopo ni wayudo thuolo, because those are the new ventures ma ji kwalo godo ombulu. Ma kata mana vote education no, ka ok ipuonjo ji kaka igo ombulu maber, mano is a form of voter rigging, and mago gik mabiro timore kaka dhi dhi mbele. Wawache mana sani, nikech koro in e jalony e wechegi, ineno ka gima koro chenro mag IEBC nyaka lokre nade, nikech koro mano wach manyien mabi kelo nitiere joma ne paro ni lweny ni ji gore nikech idwa so ombulu e iye kanyo. To wacho ni mano ok e gima ne gitimo, ne gitimo mano mondo bi ji obed gi luoro mondo koro kik ji wuogi. Correct. Nitiere joma ineno kaka kidhi e Kasipul constituency, nitiere a candidate manokawo ni Agoro Sare en mare, ma kokawo Agoro Sare to will win base ni kama Agoro Sare timore nade, nikech inyalo paro ni Agoro Sare king'iye kaka en primary kaka en, jok ma most jok mago kura kanyo gin jok ma go a e town gi jok ma around kanyo. To kiwuotho e constituency tinyalo yudo ni gisepog strongholds mag ji. Koro the two people, nitiere ng'at mo believe ni nyaka protect Agoro Sare mondo ji owuogi kabisa mondo ogo kura, to nitiere kendo ng'ato ma en to believe ni kopo ni adhi asuppress agolo koko Agoro Sare ma ji ok owuok ogo kura, mine obiro ringo to I'll win. That is a form of rigging. Manyiso ni rigging of election tiende itime tinde gi there's a hardware way and a software way. Software way ma sani timore ni ema paro ni IEBC onego focus on voter coercion, voter suppression kendo intimidation of voters, kiwe kata mana bribery ma ji ng'iewo godo kura kuonde. Mago are the ways ma sani ji odonje, and that is an aspect ma ng'ato nyalo realize kotenore gi gima notimore this by election. To IEBC gi stakeholders meeting mane gibedo godo gi jok manotimo go yiero 2 days ago, mago e gik mane neno ka ji nyisogi ni mondo gi focus on to moving towards 2027. To IEBC nyalo timo ang'o e wach mar lweny ni, nikech lweny ni entiere kidienje ariyo? Nwaneno ka lweny nowuok ma ji otho ma gi fine jochung'. To koro lweny mawuok seche migo kura ma jochung' te nie line kan, to koro odhi oyier ng'ato, be nitie kaka inyalo konye yien lweny mawuok bang' yiero? Bang' yiero IEBC kata nyalo chieng' timo ang'o? yiero. Kata chieng' yiero. Mano penjo maber, Trevor. Mano emomiyo anyisi ni an amor gi gima IEBC notimo e stakeholders meeting mane gitimo 2 days ago, ma giluongo all the agencies mondo ji opogre ni ji oyiere ni yiero, loso yiero ok en mana IEBC kende. Nitiere gik ma IEBC nyalo timo gi gik ma other agencies ema nyaka tim. Tij onego bed before 2027. Aneno ka mano e gima kuma gichiko magiwacho ni yande police get through the inspector general of police, in tiji e yiero en ang'o? DCI, in tiji e yiero en ang'o? Director of public prosecution, in ka ji dhi e yiero tiji en ang'o? Judiciary, in tiji en ang'o? Civil society, yiero can never be left mar IEBC kende. Gima notimore e last IEBC gi last electoral cycle, ji te ne galo ni kineno ka tungu, tulo kowuok, dhaw kowuok, ji blame IEBC. But ing'eyo ni IEBC imiyo mana some Polise matin mondo orit kar kura no gi mondo orit bak ballot boxes gi jok matimo yiero ni. But the bigger chunk of security of the elections must be secured, and the security mar elections rest on the police. Police ema nyaka ng'e ni gi strategy, nyaka gitim gini in a strategic manner. DCI, jok ma NIS onego bed ni ok onego bed ni tulo kaka ni tulo ne wuok awuoka kaka Kaluma madhi ka madhi Agoro Sare Primary School kacha. Magoye Trevor bende. Magoye ka adieri the security apparatus could not have a leeway of this. Ma timre ma remo chwer kacha, ma remb jatelo chwer kacha, ma tim ma bunde sirikal lal kanyo kato ne ji wacho wacha ni it's okay. Ah, manyiso ni nitiere ng'at moro manok otimo tije maber. Ok inyal blame IEBC over that. Ng'at mochung' e security mar yiero en the personnel, security personnel. And imagine ma timore ka it's a by election ma polise te noket Kasipul mane nitie ma Homa Bay county. Koro paranena on a general election ma koro is porous, will they manage? So these are the coordinating aspects ma we are suggesting ni the IEBC and the Kenya Police and all the agencies onego bed ni wuok oko ma wach ni maendi e kaka wadwaro yiero ka wadhi mbele. Nono to tulo to pod biro wuok. To ke gima dhiera ka, nikech kane tulo owuok kapok yiero otimore to ne gigo gi fwaye. Yes. To unu kaka jolony umiyogi yore mage ma ginyalo gayo godo tulo chieng' yiero kata bang' yiero? Nikech ka tulo owuok kapok otim yiero to gichung' ma gigo ni wach magi jogi notimo marach, omiyo ogo gi fwaye mar milion achiel achiel. To chieng' yiero gi bang' yiero to ang'o omiyo koro giluoko lwetgi ni ma to koro ok wan? Mano ing'e ni nitiere gimiluongo ni Electoral Code of Conduct. Electoral Code of Conduct ema nomiyogi teko mar goyo joka fwaye. Electoral Code of Conduct nitiere is a period of elections ma nitiere gima IEBC nyalo timo nyaka chieng' yiero. Tok yiero ka ema shida nitie ni Electoral Code of Conduct cha, is it still applying? Mano are the legal challenges manitiere. And mani kela wacho gimoro maber ma agombo ni nyikwa Ramogi ong'e, kata Trevor, kin you have seen. Ing'e ni from 2017 mane, in fact 2016 mane okwedi ma oping yiero mar president, nyaka sani pok watimo legal reforms e yiero. Pare ni IEBC nyaka sani pod tiyo gi sheria manoketi 2016 kane James Orengo, Honorable James Orengo gi Kiraitu Murungi obedo piny. 10 years after pok watimo any amendment, any review our electoral To mano achiel governance. Kuom gik mane onego bed ni timore. Mano achiel kuom gik monego timre. Mano emomiyo anyisi ni yiero ok en mana IEBC kende. Inyalo paro in the last electoral cycle, IEBC to no submit their proposals on various areas mane gidwa ni mondo amendments otimre and reforms otimre, legal reforms otimre. To parliament no nodhi onindo e class. Mano emomiyo yiero ok en mar IEBC kende. Ng'ato ka ng'ato nyaka penjre sani ni ito kama ibede, ofis ma intiere no, ka in ng'ama loso sheria, ang'o misetimo manyalo improve godo yiero marwa? Kapod nyaka sani, 2016 nyaka sani, pod watiyo mana gi sheria machon ka, regulations machon ka. I wish ni chieng' moro i get time ing'e kata mana nitiere gimiluongo ni statutory forms. Form 34 A's ka, form 35 B's ka. Ing'iye kata mana ni mitiyo godo. Gin machon ma onego bed ni nosebedo reviewed. Nikech inya paro, Trevor, in 2017 Supreme Court noketo recommendations kane giwito yiero mar the former president, president. Uhuru Kenyatta. Negi giwito ma giwacho ni magi e yier kuonde mwadwa ni mondo IEBC olosi ka yiero dhi mbele. Ma ji nodhi for election machielo. 2022 ochako wit, ochako dhi e petition. The Supreme Court ochako golo list kuonde ma gidwaro ni mondo pare ni mago gik mapok otimore nyaka sani. And the question ma sani kendo ji penjo en ni yande pod wadhi dhi e yiero ma 27 kopo ni ok kuondegi otimore, how will we really handle our elections with the landscape gave infrastructure manolosi 2016, 10 years after elections? I don't think that that one is fair to the commission, and I don't think that is fair to Kenyans. Kenyans need, for example, integration of technology. Iparo ni nyalo timore atima gi gik manotimore 2017, 2022. No. We have to change and have a space within the Electoral Governing Council, lift the legal reforms, motudore gi gima timore sani. Yes. Gik madongo milerogo, nikech ilerogi maber ahinya, be mage manyalo miyo samoro be ng'eny ji ok wuog oko e wach mar yiero? Nikech yiero madundo ni ng'enyne to ji ok wuog ga. Lakini wang'ni ne oda dhi e piny ahinya. Mabe ji wacho ni koso bin mae kaka higa mar 2027 nyalo bet. Nikech inene kuonde ariyo. Yiero madundo ji ok owuok. Ka koro inyiso rowere ni mondo gindikre kaka jogo kura bende ok giwuogi. Mano dong nyiso ni nitiere to moro ma jopiny nigo ni gini ok nyal dhi e yo makare. Mano penjo maber. Ing'e ni nitiere yore adek ma jopiny lose godo confidence e any governing body mar election. Mokwongo en the independence mar that governing body. Ka ji kawo ni is it independent? Mar ariyo en ni ka governing body no osebedo over politicized. Ka josiasa odhi to okawo kar kama duol monego bed ni tayo yiero. Gi mar adek, kopo ni ikruok gi lokruok mag sheria gi regulations mag gini mag tayo yiero ni ok loki. Ji neno mana ni the same story, the same everything. Kaka notime 2017, e kaka ochako time 2022, e kaka pod notime 2025. Koro mage gik ma miyo ji koni ato. Koro ka ne watime gi the same thing, to nodhi kama. Ang'o momiyo koro nyaka chodra mondo adhiye mondo ago kura? Mano mokwongo. Mar ariyo, ing'e ni technology, Trevor. One was advised jo IEBC through the ELGA matiyo godo, Electoral Law and Governance Institute for Africa, ni the only way mwanyalo konyo godo youths gi Gen Zs gi mondo odonji e yore mar yiero, nyaka wa harness, nyaka warwak technology kaka wa administrate our electoral governance. Nikech Trevor, jok machalo kaka joma tindo gi, for example, ok inyal kone niya sani ka ng'ama ka ji application olandi Ramogi ka, ibi time online kamoro amora magi application magitimo magisik godo tije itimo online, kendo gitime from kama gintiere no, ma seche moko gibed shortlisted ma gidhi makawgi. To yiero tidwa ni mondo pod owuog ka odog Kasipul kuma nokawe kura, ogo kura, oduog ka. 70% mag jok mano register manogo kura 2022 mathindo mane nitiere Kasipul nok nyal dok Kasipul. Koro ang'o ma watime ma? Ang'o ma monowa paro kaka jo Kenya ni how far can we go with the technology electoral governing? Ang'o ma monowa keto gik machalo kaka AI? To mago gik ma IEBC ok nyal timo kendgi. Wabunge ma legislate nyaka come out very clearly. Anyis jo Kenya ni ang'o ma ginyalo timo mondo girwak AI e yo mwatimo godo uchaguzi marwa. For example, Trevor, sani endi gi technology ma Kenya nigo ni ere gimomiyo nyaka tadhi mana Kasipul mondo a register as a voter koka bi adhi ago kura Kasipul, for example. Ang'o mona dhi ofis ma IEBC kaendi ta register as a voter ta yier kuma biro timore nade goye kura. Honestly, nitiere gik moko ma and ang'e ni our electoral governance e yo mar technology is so progressive. En gik madwaro, mage gik mar koro wadwaro through institutional strengthening mondo IEBC obed gi this power mondo gimigi funding early enough mondo gibed ni ginyalo bedo ni gin gi their fund mondo gitim go gigi, eka jopiny biro dwaro gima yudo gima gidwaro. Nono to will be is like giwacho ni ande wachamo kekwa, to bende wadwa ni mondo kekwa ni otimre nade obedi. To ok chich ma wan go boni, ing'e ni chich ma wan go gi luoro ma wan go emomiyo technology ni ok chal ka gima ji nyalo yiego ni Ombija go kura ka en e ot mar Ramogi ka, to Ombija machielo bende gocho ka en Nyakacha. Ok mano ema ji neno ni inyalo kuo moro nyalo wuok e iye ka. Chich nitie gi luoro. Trevor, mano e gima AI, ka gikelo AI biro ketho. Kendo gima AI ni biro ketho mogik en gimoro ni ng'ato wacho ni staff ballot. Gima iluongo ni KIEMS kit cha en gi models, Ombija, ma ki enable te to kata ma onge kaka the moment mise register kacha, the same jok mobedo identified e kacha ema biro dhi, onge yo moro amora ma kato nitiere. Sani neno ka in the new voter registration gikelo the iris thing, manyiso ni the iris makoro ne onge jok mane kane register chon. Gima duong' en ni koro gino dhi konyo ni ande kapo ni biometric ni machalo kaka lwedo gini gi otamore. Face ni to kata tim mana nade ok nyal tamore. Kinyalo yawo simbi gi face ni kama. Ang'o mamiyo wan bende wadhi kacha to KIEMS kit cha o identify gi face ni mondo wawere gi gimoro ni ng'ato nyalo biro ni an lwetni na gi notamore donjo. Omiyo mine bedo e line mabor ni koro ni jogo endi ne wayienegi ni mondo gigochi gi fill some forms nikech gin ne ok wanyal identify their biometrics. Magi gik ma ka wanyalo bedo piny to watieko, Trevor, to wanyalo bedo gi yiero ma at least ng'ato koneno to nyalo wacho ni it's free and credible. Ng'e ni credibility comes with a lot of aspects. Nikech yiero ni lokruoge gi ok nyal tim gi te dichiel. Yes. Un uneno ni kaka LGA, ang'o muneno ni inyalo lok sani mapiyo? Nikech kaka koro miwacho no en chik maber, en maber. Ni ok ochuno ni nyaka dog mana Nyakacha eka go kura. Ka nyalo goye kata gi Nairobi ka, mak mana ni register mako ni antie. Nikech sani gima giketo en ni kandikora Nyakach to kata mana Kibira to kago kura. Ok igo kura. Ni nyaka dog mana Nyakach. Nyaka idog mana Nyakach. Nyingi to en macha, ID be en macha. Correct. Ang'o muneno ni jogi onego bed ni loko mapiyo piyo manyalo konyo e yiero mabiro ni nikech koro higni to dong' dhi mana ariyo kende koro. I think mano penjo maber. Nitiere gima iluongo ni political economy analysis mano wasetimo kaka jo ELJA ma part of it waseshare kata mana gi the commission itself. Ma wa, e yo kanyo gima ber en ni mondo penjo neno oduok maber, ng'ato ka ng'ato neno gini mopogore. Gima jo Kenya dwaro sani, Trevor, en ni can we have an election conference mwakelo all stakeholders manitiere election ka, waketogi kamoro achiel to giwacho ni dalawa ja IEBC spearhead ma to wacho ni maendi e kaka wayudo electoral kech jogi nyien to wadwa ni mondo wawuoth through e gini together maonge ng'at moro amora madong' chien. Ere areas ma un uneno ni are priority areas ma watere bunge kacha to bunge jobunge go through JLAC, Justice and Legal Affairs Committee bende ni kanyo wacho ni magi to wayiego kukelonwa akela ni to wakalo gi within one week to all those inyalo paro kata mana Orengo Kiraitu law kaka nokalo to gigi kalo nikech gigi gin gik manitiere, gin gik ma iluongo ni priority and basic legal reforms ma gin ok onego bed kata mana ni thagore. Nitiere gik machalo kaka gik mowachogi, gik machalo kaka kelo tek, ok wanyal kelo technology dichiel but technology e gima chalo kaka ni sani ka gidwa enhance voter registration oket aketa ni anyalo wuok kaendi tadhi Nairobi kata choose. It's just a matter of opening that KIEMS mondo jurisdiction mare obed Kenya mangima. Ok ochuno ni nyaka obed locked into one constituency or one polling station. Koro magi e gik mineno ka, but I agree. Gima ne IEBC okwongo timo kane gidonjo is engaging with the stakeholders. They have been engaging with the stakeholders ma gik mineno wa discuss gi. Gise discuss gi some very important machalo kaka jo media. Ing'e ni onge election kata mosetimore e Kenya ka ma jo media osewuotho gi the commission maloyo kaka this by election. By election jo media ne nitiere gi nikech the MOU mane gi sign between them is also under review. Koro mage gik jo media nyaka gi engage the civil society. Gin ji te nitiere gi gini. Engagement of women. Where do you think we can do mondo wating'uru kaka minewa participate election? The youth. Ing'e ni apart from jo youth mondo ne ok ogo kura e by election, Trevor. Kata mono ndik gi IEBC. Kani wuotho e polling stations. Jok mane tiyo kaka clerks, mano ng'e ni onego bed ni mano tij jo youth nyaka kata natiyo as a clerk chon ECK. Ni ineno ka jok ma yudhe ne okwepo matin. Ang'o momiyo? We need to analyze ni ang'o momiyo ok gikwep goyo kura kende kata chung' but gikwepo kata mana tiyo ne the commission. Those are the fundamental questions ma duokogi nyalo mana yudore as such an election conference. To pinje machalo kaka Ghana, pinje machalo kaka South Africa, gitimo an electoral conference within electoral cycle ma gikaw ni ji te koro kech election onego bed ni ji own kaka Trevor onego bed ni in ing'eyo ang'eya ni an role na kaka Trevor Mbija, apart from you being the media, you as a Kenyan, role na in this election is going to be this, this, this. Yes. E chenro mar yiero madundo ni KNCHR ne wacho ni ok ginyal wacho kata ne otime e yo makare kata ooyo nikech ne ok oyienegi donjo e kar go kwano ombulu mar Siakago mani Mbeere North gi Mumbini North Ward. Kuonde ariyogo kende be miyo inyalo wacho ni yiero nokotimore e yo maler koso beti gidwa rede ahinya? Ok adwa bedo very subjective. Nimar king'iyo Siakago gi Mbere, kane mago kende gima koro kech ne wan gi 22 electoral units. Ing'e ni election ni by election ni gimomiyo ne wahere, momiyo na an nago erokamano gimomiyo notime odiochieng' achiel. En ni it was a dry test mar the commission mondo ging'i kaka ginyalo duoko confidence margi ne jopiny mondo ochak oting're malo, which is very low. Ma kopo ni gik ma KCHR wachogo are true, to I wish ni they gi submit that report to the commission. Detailed report. And the IBC, according to the little time ase engage gi, gin, they have what is called open door policy. Ma aparo ni mane momiyo they haven't had the stakeholders engagement over the by-election. For the first time, ne ochok ji over the by-election machalo kaka joma chalo kaka aspirants machalo kaka Philip Aroko gini attended that and they gave testaments. There is an MCA ma Kakamega mawacho ni en pok odok dala ne nyaka ne yier. Imagine mheshimiwa wacho kamano. Those are very touching testimonies. To kopo ni gik ma kamago dhi e yamo to kendo ji wuoye, the Inspector General of Police no attend that, the DCI boss no attend that. So such gik minene wacho kaka manotimore Mbere gi Siakago go, Trevor, mago gik ma kan ok onego bed ni isoye bwo mesa. IBC nyaka yie ni duoko go ok ni koro mayo gi marks. Reports go ok magi marks. Reports go nyiso gi ang'isa mondo gitim gi better. Kik gi defend ahinya ni ah iriambo, no. Ka gidhi that direction to ok gidhi konyore. Gikaw gigo, girwak gi, gibed gi that KCI, CHR piny ma, mondo giwinj anena ni to detailed en ang'o ma gin bende nyaka gibed gi proposal kaka gineno ni gino nyaka bed tim reka dhi mbele. Kata wan ne wan gi issues mane wa raise ma wasemiyogi mondo waparo ni ka gitimo to yiero nyalo bedo maber ka wadhi mbele. Moko kuom gi gin ang'o? Achiel kuom gi asewacho machalo kaka onego ging'i anena ni bigger polling station, polling center. Ng'eni wan gi a polling center and a polling station. Bigger polling stations, polling centers ma attract attention, ging'i ane kaka ginyalo diffuse Ong'inj gi matindo tindo kata ong'inj ji gi ong'inj gi matindo tindo. Ng'eni koro miyo ok inyal strategize kaka inyalo attack, reduce tension, reduce violence kendo reduce commotion. Mano mar ariyo en ni kani wuotho most of polling stations ogi the polling station kech itiyo gi primary schools, most of them ogi ging'i ni to ng'at mong'ol, people living with disability, ere kaka kochopo kacha to dhi donjo. Ji mang'eny mane biro ga piko ikelo gi scratches, but onge kaka ne ko ni ichak imanyo kaka iting'o gi mondo odhi odonji ogo kura. Mago e gik man aya gik machalo kaka biometric schemes gi, yes, notiyo maber 90, around 70, 90% notiyo maber, but nitie mine moko ma gini nochando sana nikech tije ma gitiyo ka koro miyo confusion timore nade bedo. Koro ineno ka nitiere a lot of things manotimore gi. Lastly, ma gima waneno mogik en ni ande the legal reforms, IBC onego ng'i anena ni to legal reforms mwadwaro, strategy mane ma gin godo ma gidhi timo go gini mondo ensure ni ande wanyalo kalo legal reforms. Yes, to kwakalo gi late, Trevor, to ok dhi konyowa. Onego kal gi chon. Trajectory marwa is around 18 months before the general election. Ang'o miyo 18 months before general election? Miyo koro puonjruok jo IBC nigi enough time to implement it, enough time to carry out civic and vote education, kendo other agencies bende understand eh. Nikech I tell you ni some agencies bende pod ok understand the electoral governing rules and regulations. To kokal gi chon miyo koro disinformation, propaganda, perception, kech gima wuok ka opogore gi gima ni piny kacha. Nitiere time ma inyalo kata mano godo counter godo misinformation. Yes. Ka koro watieko penjo mana ariyo kende. Yes. Po nono ni onge gimolokore sani nyaka higa mar 2027. Yes. Be wadhi bedo gi yiero ma oyanga maler maonge ywaruok? Kaso penjo mar ariyo bende, kane pok NCHR owuoyo, IBC nowacho ni kwalo ombulu ni is impossible. En gima ok nyalre. In kaka ng'ama ne ng'iyo ombulu, be nitiere adieri ni kwalo ombulu higa mar 2027 dhi bedo mok nyalre? To kapo ni wadhi kaka wan ni Yiero ma higa mar 2027 be dhi bedo yiero ma oyanga koso dhi ganyore? Adwa chako gi mar ariyo ni kwalo ombulu is impossible. Kama antiere ineno ka awacho ni ombulu ni sani tinde de Kwale moro mar anducha. Mar anducha. Nikech mar andono ti to geng'o yot through laws manitiere ni uyawo polling stations 12 kaka onego yawgi. Agents ne ni kanyo, yes. Ineno mago to nitiere. Ma mano to notimore maber perfectly well in by election. But ang'isi yore mang'eny matut ma nyaka ging'i nikech ji oseriekore. Koro ka IBC wacho ni kwalo ombulu is impossible, it depends on the context mong'iye. Ka in ng'a, it depends ni to in iwuoyo from which angle. According to ema wacho ni ande, kipalo ni inyalo tiyo gi IBC mondo ikwal ombulu, to is it impossible. Nikech gima dwoko en ni ande, ji osekawo ni sirikal tiyo gi IBC mondo otimruok nade kwal ombulu. Mano e context ma en owuoye. But king'iyo kwalo ombulu does not mean ni odhi to kwale kaka ne iwachono. Kwalo ombulu en ni ande, ni miyo monego bed ni wuok dhi go ombulu e gweng'u kacha nyakach kacha e polling station migoye kura, bende owuok modhi ogo kura. Koro manyiso ni ande ni kok owuok odhi o kura, election ok inyalo wacho ni en free and fair. Inyalo defend his credibility ni onge gima notimore, but will you qualify to be free and fair ka nitiere jomoko moko go kura? Koro mago are the questions manitiere. It depends on the context ma ng'ato ng'iyo godo. Penjo ni moro cha ni penjo ni Wadhi adhiya kama, ni ka wadhi adhiya kama to bende wanyalo mok waloko gimoro amora. Kok waloko gimoro amora. The answer is ni ande kwadhi adhiya kama kok waloko gimoro amora, rais to wadhi bedo godo, governors to wadhi bedo godo, joma wayiero to wadhi bedo godo. But will it pass the test of credibility kopo ni nyaka sani pod itiyo gi forms manolosi 2016? Bende mage gik ng'eni nitiere gik moko ma micheko ma nyaka ichek in the elections matut. Mara mogik ma kichang'eni because of time. Ing'eni Trevor, gima an kama antiere ne pod chando chunya. Areas ma pod ji dhi e court gi. Ng'eni kaka sani aneno ka nitiere jomoko ma dhi e court because of mbere. Wawuondre ni court gi odhi nyaka higa manyien, nikech ikia kama court gi nyalo dhi nyaka Supreme Court. Bi ng'e ni kuondego ok bi goye kura. Ok bi kawe kura. Ok bi kawe kura. Nikech kura inyalo mana kawo kapo ni nitiere by election kari, ok kaw kura. Ka nitiere petition kari, ok kaw kura. To koro magi gik ma nyaka IBC ng'e ni to strategically ere kaka gidwa konyo in areas mopo ni nitie dhi bedo gi by election, to jogi dhi bedo ni ok gidhi kawo kura nikech these petitions. Ineno kuondego, magi gik ma nyaka ging'e to gibiro kawo ni is it free, fair, and the credibility and the legitimacy. Those are different things, and they have different standards magibedo measured. Erokamano ahinya. Ilero wachno maler kabisa. Mbaka ni nyaka wagoye. Mano Bon Makolwa jalony e weche mag yiero. Watimo mos ahinya ni wamanyo Samson Otieno ma en apisa mar KNCHR ne en dala mar Belgium. Chal ni tudruok obedo matek to wabro manye kendo chieng' machielo mondo wago mbaka e weche mag yiero ni. Waduoko nu erokamano kuketo Ramogi TV ka nyaka sani. Mane kama walore chenro ka ndika wantiere gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Onego maber joka. Ombija nyingno nigolo kanye?